Mondliete moheo miachiel gi prauchiel mawuok e grup mar Omiya Mwalo Widows Women Group obedo gi mor bang' yudo sikuku kowuok kuom riwruok ma ok mar piny owacho mar Walter Okello Mentorship kane olose nyasi no e gweng' ma Omiya Mwalo. Walter Okello ma en jata chenro ni owacho ni tim makamae miyo mondliete thuolo mar bedo gi mor e kindeni mag sikuku. Nomedo jiwogi mondo gidag gi kwe kendo gibed gi chuny mar chiwo e ndalogi mag sikuku. Jokanyo mar grup ni mar mondliete kotelnegi kod Lorina Atieno goero kamano maduong' ka giwacho ni kinde sikuku moko kuomgi onge ga gi chiemo. Ne wachake kwa chandre thagruok emomiyo nwachake koro kwanyalo yudo sir kaka jatelo biro sirowa kaka wuononi wamor kendo warwako. Adong kenda aonge kata nyathi, aonge kata ng'ama miya gimoro, tadong kenda tapo nono ka Nyasaye oloso ni sirikal konyowa mondliete. Mapok anwang'o gik madok anwang'o sikar, anwang'o ngano, anwang'o majan. Sama kama nitie jok moko ma piny ochamoga e sa Christmas kamae maonge ga kony ma giyudo. Tie sechegi Walter timonwa ng'uono mokelonwa Christmas. Wawinjo ka wamor wapong' gi ilo. Wan wabiro ka yo moro amora mok dwar wach siasa moro amora, to wabiro mana mondo washare matin ma wan go gi minena ma samoro gin kaka jok ma onge nyalo. Kora kwa jotelo duto both manie siasa, manie religion, manie church, manie business, gigol mwandgi oko mondo gicham gi jopiny. Gigi bende kikana enyi tiele e ot, bende ji tho weyo gi kamano. Koro kik wabed joma lwetgi odire adiya.